Gejaga ngisini kawuono wakelo ni sigana mar nyathi moro ma jahigni auchiel manonyuola kod tuo maringa mar remo kata sickle cell. Kata kamano e okang' mokwongo e ngimane duto, nyathi mawuoyino ma jahigni auchiel odak maonge rem kata luoro moramora tok timne thieth mar miye ondhudho manyien mong'ere kaka bone marrow transplant. Simfros Okinda noloso kod anyuola mar Charles Darwin kendo leronwa safar mar yudo ondhudho manyien kod thieth mar tuo ringa mar remo. Ma Charles Onyango, nyathi mawuoyi ma jahigni auchiel. Chakre nyuolne, Charles osebedo kod rem ma kinde ka kinde. Ng'enyne ne ok ayudo tuo. Ne ok ayudo ni ang'o ma tuo e. Koro ne adhi osiptal sama tino ni mede remo to waduogo. Tok wuothe ute thieth kimanyo tuo, Charles gikone noyud gi tuo mar ringa mar remo kata sickle cell anemia ka oja dweche auchiel. Fwenyo tuo ni ka an kod ich nyathi. Koro this journey kapod apek kendo madhi akonyora adak kod osiptal ndalogo gi nyathino kendo ka koro asenyuole kendo koro en wuoth otin tisewe chien kanyo iringi dhi mbele iduogo. Kara tok yud gima ne chando Charles bedo ne matuo ne okodok chien. Gima koro ne medo chuny min gi luoro. En crisis ne bedo mang'eny. Remo mang'eny ne tin ga kane wadhi ahinya to remo ne en 6. Chieng' ne rembe level HB ngoni HB levels no dhi malanya ne kod 6.8. Koro ng'eny ne tin ga koro medo remo saka sa bende nakone nentie iyo kanitiere kode weche ne moko kidwa medo iwacho ni numerous blood transfusions nitiere kod repercussions e dend ng'ato. Unacho ni remo be koro wasemedo ndi aneno ka ng'ama budho kode kata mane whatever age nyalo kelo conditions mana wachogo kata mana Nyasaye nyalo kawe. Sandruok mar Charles kod jotuo mamoko nomiyo anyuola mare ochako manyo yore mag yudo kony mochwere ne wuodgi. Kanyo ema ne giwinje wach ewi thieth mar ondhudho. Koro nitie colleagues ng'eni kata friends nowacho ni agino ang'e tawinjo norach. Awinjo na koro nitie joma ne discourage to jomoko bende ne encourage ni tema. Magi gik manomiyo chuny Liliano bedo matek ne chomo thieth ma kamano. Paro kata kamano nolokre tok Charles tuore matek kabisa. Naneno ka samoro gini nyalo kata chwado ng'ato kod stroke. Gini timo ng'ato nade. Gik moko kana koro ineno ka nitiere like gik moko matuch onyalo kelo ng'ato bed kata kod disability moro. Chieng' moro achiel tuo nogoye matek kabisa makana ha kod hospital to mitowito ngimane. Koro kana apenjora ni to nyathini koro to mae to kawuono to nodhi adie to Nyasaye owe. To pod nyisa ni katimo gini to dhi lalo ngima. Lalo ngima ni lalo ngima. Walale e yor menyo e yor manyo ngima. Gikanyo safar mar manyo thieth India nochakore ne anyuola ni kendo tok loso kod jolony Lilia nodhi pimo nyithinde mar yudo ndhudho ne Charles. Wan kod nyithindo 4 achiel kuom gi tuo. Koro nadwa na pim gi te mondo awuog gi the best. Kata kadina kuongo gi mokwongo to golo na full match dine ok atemo machielo lakini kaka namedo temo full match ne onge. Mane an go gigeno mogik ne akingo me chunya no kita ni ene magombo ni mondo wadhi kode. Ene mano miya marach mogik. To wadgi jowetene to nogolo half match mar 6/12. Koro kineno kanyo maber to ne ok wanyalo yudo full match. We type those the recipient and the donor. Wapimo ji ariyogo mar neno ka bende kido mar ondhudho mar gichalre. Ka ok gichalre chutho to ginyalo chalore nus. Kidieny margi mar chalruok biro konyowa e yiero kit thieth ma wamiyo jatuo. Ne ondhudho machalre chutho gi mar jatuo, chenro mar thieth timore mayot.
to ka en nus to jatuo nyalo yudo midhiero moko mikelo kod del matamore rwako ndhudho manyien. We'll anticipate a few more side effects, for example, infections, graft versus host disease, graft rejection. Safar mar dhi e boma maduong' e piny India, New Delhi, e od thieth mar Mark Super Speciality Hospital, nodhi kare kendo Charles nochako thieth mare. Nitie gimoro miluongo ni mask miloso ne chien 3 days before, to it should take the shape of the body. Ma omiyo chieng' ma koro itimo this direct therapy kik ochap kik bed chap mondo it be effective. Koro chieng' mane loso block ne radiologist no biro pi mana kaka gini chalo pi mana kaka gini chalo mapenjo ni to dong gini nyalo affect nyathini ya mukuru udwa nego mana cells started how about the brain, how about the sperm or any other organs dong gigi affect. Once we harvest the stem cells, tok yudo ondhudho manyien kowuok kuom jachiw ondhudho, waluoko dend jatuo ka watiyo kod thieth manego cells duto kata nyinyo mag del mong'ere kaka chemotherapy. Ma dhi nego cells duto mangima e dend jatuo, kaeto waketo ne ondhudho manyien cha. Chango nyalo kawo ndalo 14 kata 15, kata kamano onyalo kata dhi nyaka ndalo 30. around 14-15 days, but can go up to 30 days. Kwa mawi maber, thieth mar Charles nodhi maber, kopogore kod midekre matindo ka kod kacha, ma laktar kara kamano nolero ni ne nyalo betie. Pro nentiere kaka wachono liet, CMV matin, kod iya no chande matin, to ne gin side effects mag thieth, mane gi nyalo juko sama ber. Higni ariyo tok yudo thieth mar ondhudho, Charles ngima kasiling. Grafting notimore maber, tuo norumo, to nyathi bende king'iyo ngimane en healthy, otugo, dende omedore maber, wang'e moro mane yellow cha tinde you cannot easily tell. Kendo amor kawacho ni ene mano obet nyathi maber mogik e klas gi, tam manokalo. Gima nolokore nikech paro mang'eny mane an godiere jisa nanyalo paro yani seche pachi iketa kare kuom nyathi kech ikeni kuma intie ang'o matime kech gicha tuone boka from nowhere, this minute ober, next minute koro ikeni kuma intie chalo nade. Mor mar Charles en mana lek ne jotuo mathoth mag ringa mar remo. Jotuo mathoth mag sickle cell kali achiedh nade mathoth kaluwore kod nengo thieth mong'awore. Lilian lero ni notiyo kod shillings milion 11 gi wiye. Ibo ni 6.5 manubech transplant. Many hospital kende tingeni kata nitie dak, nitie gik mamoko, nitie wuoth, nitie gik makamago. Ineno. Koro king'iyo maber tineno ni it needs money. Okuma man thieth ma by then niluongo kod NHIF. Sana ngini luonge ni SHA. Koro dire go nen kod niluongo ni NHIF. To bedo ne an kod medical cover. Yeni NHIF no cover na comprehensively. Chulo na 10.6 million. To modong to na medo. Nivedita en laktar mar remo e od thieth mar Mark Super Speciality Hospital mantiere India. They depend upon the type of donor. Nengo mathieth dhiluwore kod jachiw ondhudho ma wayudo kod gik mamoko kamoting'o poni jatuo dwaro thieth mamoko motelo ne yudo ondhudho manyien. Mak mana ka nyaka chiw nengo to en gimoro e kind shillings milion 4 nyaka milion 6.5 pesa ma Kenya. $50,000 is what we generally, we give the estimate for. Nonro yango ni nyithindo 4,000 inyuolo gi tuo ringa mar remo e pacho ka higa ka higa. Kuom kwan ni nyithindo 21 kuom 100 e kaunti ma Kisumu inyuolo kod kido mar sickle cell. Gie sani e pacho ka mana od thieth ma Nairobi West ema ni kod nyalo mar timo thieth mar ondhudho. Elvis Ochieng en achiel kuom jotuo mathoth modak kod tuo sickle cell e pacho ka kendo kale rem mapek pile ka pile. Tuo ni naluore nikech lit ma na winjo e denda, yani lit mana winje e choka, yani en lit ma ng'ato ng'ama ngima, yani ng'ama ngima oknya vumilia. Chieng' mana romo igni 10 kanyo e mana ng'eyo kaka anya deal gi situation mar sickle cell. Gie thuolo ne Elvis dende oseng'iye yedhe duto mag rem mateko gi ni malo kendo dong' mana tiyo kod yath mar methadone. Sani koro kanya tigi morphine kata ko tiyo go oknya tiyo e denda. Methadone ma koro painkiller na ka dhi hospital samoro crisis ogoyata dhi gi sami medare mo kata crisis
gimiya painkiller miluongo ni Ketes. Ketes ok en opioid, but ka gidwa miya opioid kata morphine adagi. Nikech an ang'eyo ka gimiya ta anuoyo gi methadone dhi bedo overdose, to kata kamano ok obi tiyo kendo. Ne wadwaro ng'eyo ponono ni Elvis osewinjo ewi thieth mar ringa mar remo kata sickle cell. Aluor, but kata kaponone ni nitie kaka anya time, anya yie. But akia ka onya change, yani pod aluor nyaka sik gine iluongo na consultation mondo ane ka en gima nya konya. En gima nya konya sana koso gima nya tieka. Tudi kode okang' mar ariyo mar siganani ne sigand Elvis Ochieng, nyathi kich mosesandre kod tuo ringa mar remo, kiny chieng' Jumapil tarik 25. Simfros Okinda, Ramogi TV. The least a business can do